Ng'e maber ni en sani kane ochopo noweyo. Emomiyo ineno konya siemo ng'at ma is 92 kata ng'at ma kawo terms mang'eny. En kane ochopo sa democracy no implement rule of law gi rights maber. By the way, nitie jo Kenya mang'eny kata matiyo kaka jopuonj Botswana. Yes, wa export a lot of teachers to Botswana. So omiyo kane owuoyo kamano to nowuoyo with a lot of authority. To Sheila, kata ka en gi authority machalo kama, ok odhi owach gi Tanzania. Koso Tanzania oselornegi kama gintiere? Akia koselorne Tanzania, lakini gima anyalo wacho ni an emomiyo mae ranyisi gimomiyo ahero Kenya. Nikech Kenya wan e piny ma inyalo biro miwuo mitim gik moko kama. And therefore we must protect democracy wa kaka Kenya. Kik wadog chien ni mondo wabed ni koro en kama ng'ato ok oluor. Emomiyo ineno kata kane nitie josiasa manobiro ringo pondo ni gin Kenya. Tineno ka government ma Kenya chiwo gi, tineno ka jo Kenya nok mor kodgi. Nikech wan wang'e ni wadwaro develop ourselves kaka self, safe haven. Jatend piny William Ruto ne wacho ni odwaro ni mondo oket Kenya obed kaka Singapore. First world. First world. Ok inyal bedo first world ka human rights record ni rach. Nikech onge ng'ama bobiro kakelo FDI kata investment ni biro ni dwa kete pinji. Kata sani boneno ka Tanzania will suffer a lot of investment challenges. Nikech gik ma giketo kanyono. Koro omiyo ka wadwa dongo ni mondo wabed gi wacho first world ni, nyaka wabed piny and I'm, personally I'm very proud of the fact ni democracy wa ma Kenya ni malo. Kendo I think we should continue guarding it very much. Ni ng'ato nyalo biro mawuok kama kik wabed ni in tiji mana comparison kata gi jok monego bed ni compare go. Onego bed ni wa aspire ka wang'iyo malo, wa compare gi joma ni malo. Omiyo ka wadwaro ni mondo wasud kiuchumi sani wantie e globally wantie uchumi wan gin uchumi ma integrated ji omakore ok inyal wacho ni an aboloro Kenya to kaka lore no e kaka dhi bedo first world ooyo nitie kaka onego watim trade onego watim exchanges watemo ni mondo wa move mondo wa empower youth wa mago gik ma nyaka wang'i ni waketo maber in place. Erokamano ahinya. Paro thoth ahinya mantiere kar kanyo koro mojong mondo alor twak mano mara ng'anyo kata ng'anyo weche mag demokrasi.